umeshatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulikoanguka. Imba, imba, imba usana na Bwana. Hallelujah. Imba, imba, imba usana na Bwana. Hallelujah. Kamana hinya pugu ewai tunasafiri kata bende wadar kata bende wanjo mabende ni wuotho mondo mi wachom polo to ma wanyalo mana chomo kuro ka watimo timbe mabaye mabende koro rwako e kidieny mar lesson okinyi makawuono dwe manyien tarik 2 dwe mar 7 2022 to kod 22 kendo kwota bende wachaka yanga kaka nwanjite joma mokadho nwatieko gi buk mar chakruok kendo koro nwadonje buk mano machielo ma iluongo ni The Crucible with Christ. Kamano kaka Kisungu gole, Dholuo bende gole ni tem mager Kachiel to kod Kristo. Mane kaka bende wach madwa ng'iyo kae. Kawuono wan kae to kod jayalo Dickson Odiwuor ma wantiere. Kwadhi bedo gi Pastor Charles Odini mantiere ka Bokiek Kericho. Emomiyo ineno ka wantiere ji ariyo. To ka bende pok wachako to jayalo yawnwa kod alama. Wagoyo ni miro kamano osiepwan kachiber kamano kuom sabato kamano kuom lesson kota manyien be japuonjwa kwa chako nyaka watieki nikech openyi maler ngi Yesu Kristo ruodhwa. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Waduoko ne Nyasaye kamano nikech oyawnwa dwe manyien, yawnwa sabato mano mokwongo kendo kwota bende wachako manyien. Wang'eyo buk mar chakruok dweche 3 mago mosekadho, koro wachako buk manyien ni tem mager Kachiel kod Kristo. Mana kaka ineno kiketo e screen kachacha mane gima bedo kwa ng'iyo kuom dweche 3 mano mabiro. Pod wadhi nyime kae kaka nasenyisi nwa donje lesson. Omiyo wach bende koro ng'iyo ka bende koro wach wuok e buk mar Zaburi. Wuok e buk mar Zaburi 23:3 mawacho ni oduogo chunya kendo otelona e yo makare kaka nosingore. Ka bende koro wach ma bende nwa ng'ene The Shepherd's Crucible nikech omibo winjo ko kiko Kisungu kae nikech lesson ma Dholuo bende nodonjo modeko ka sabato no oserumo nok onya yudo mar Dholuo no mondo kata kamano joma manyien wasingo ni bo bedo kode kae wad ka wad gi Dholuo ka kokete miyo joma bende tie joma thoth mong'eyo ni obiro modeko. Koro tem mager ma jakwath kata The Shepherd's Crucible watemo loke kamano. Oduogo chunya kendo otelona yo makare kaka nosingore. Mano Zaburi 23:3. Machiegni jayalo Dickson. Mae wach ma bende wadwa ng'eyo kae. Ero kamano japuonj. Ero kamano joneno mag Lolwe TV mosanano kodwa e lesson. Kendo wantiere kuta manyien kaka isewacho. Wang'iyo e tim mager Kachiel kod Kristo kendo emwadhi nono e kuta ni mangima. Indik lesson keto weche moko madongo ma wadhi chako kwa nono e lesson. Achiel kuom wach mwabiro nono en ni Kristo dhi bedo ka dhim mar lesson mwadhi weni. Kendo wadhi neno jandik lesson wacho ni the crucified creator. Jal manokadho e gur, jal manokadho e sand, jal manokadho e piwang', jal manokadho e midhirni mopogre gur mano gurego omiyo kawuono wanyalo yudo thuolo mwabed mangima kendo wanyalo bedo gi chir ka ng'iyo wang' Kristo. Jandiko wacho weche madongo mwadhi wuoye kaka ni jal manoywak ko wacho ni Eli lama sabakthani. Manoywak mar Kristo. Omiyo jandiko wacho ni kwota ni wadhi nono kaka Kristo kod oganda mamoko nokadho e tem kato doko ni ne gitegno kuom yie. Ne gikadhe tem mager kata doko ne gitegno kuom ang'ono kuom yie. Toko Kristo kende nyaka jomoko jonabi gini nokadhe tem. Jo ote nokadhe tem. Omiyo ka wachopo e odiechieng' ma kawuono e lesson mokwongo to wang'iyo The Shepherd's Crucible. Kendo mana ka ne wasesingo ni kendo wasewacho ni wadwa ng'iyo tem mager Kachiel gi Kristo. Jandik lesson omiwa wach maduong' mowuok e key text mawacho ni e buk mar Zaburi 23:3 mawacho ni oduogo chunya kendo telna yo makare kaka nosingore. Jandiko miwa story mar nyako moro matin ma iluongo ni Sophie. Kendo Sophie ni nogeno kuom osiepne moro ahinya. Osiepne nogene, noluore kendo nokawo ngimane duto okawo koketo kuome. To kata kamano Sophie chieng' moro nono koneno ka osiepne manogeno ketho nyinge kendo dwaro chwanye kod tich. Wachni no chando Sophie ahinya kaluwore kod pach jandiko.
Jadik lesson keto wach more pachwa ni Sophie kama oninde nitiere kama okete biblos. Kano kao biblos kama oninde kanye wi kitanda to yelo biblos no. Kose yelo biblos osomo kamoro to kama no yelo nenti book mazaburi 23. Book mazaburi 23 ka Sophie no somo to no fwenyo weche moko mano fwenyo manegi do weche madonga ahinya. Omi Jadik lesson wacho niya. Jadik lesson wacho ni dark valley hoho mar mudho ni Nyasaye nitiere mondo kel ang'ono mondo kel geno mondo kel geno mano wach mangima. Wach machalo kod mogik en ni wadhi nono kaka ngimawa en safar mogonde te giko mare nitiere ler moro mbele. Wadhi nono kaka yo mwakadhe nyalo bedo yo man kod kicha moko gin kod gode moko tigiko mare wabro neno ka wang Nyasaye nendre iye kanyo. Erokamano japuonj. Erokamano nyinyi so bende ni koro jakwath Saburi ka en mabende ne tayo romo. Yes. Yore go matember ngare makare. To kata kamano gin yore mabende samoro ne ntiere ga chiedhe nade moko mabende koro ne tero gi nyaka hoho ma Kachiel kod tipo mano mar tho. Kendo ka pimno ka sigana no mar Sophie ge osiepne no iwacho ni bende ni samoro ne gima leta ne bedo malit andoga no ne bedo malit mano ndoge go siepene no tipo no kata ho mano malicha ahinya ni samoro ne nyalo beni tiyo go kod Nyasaye mondo mine okete oikre kata onyise weche go mago mang'o mag bedo makare mano wacho bedo boro ngene koro ngene guide for the journey the shepherd kata ong'ere to wuoth kod jakwath wako no boloke nikech gin weche mago ma kizungu kae to pok wayudo ne odonjo modeko ka en book mabende mana 23 achiel ma Wuoth Nyasaye en jakwadha okachando gimoro mano to bedo ang'eyo kai koro watang'eyo jakwath japuonjero kamano yienwa mondo wanon jakwath machiko wuodha jakwath machiko wuodha kaka wuotho wachno mora ahinya nyithindo moko nomi thuolo mondo gigor Nyasaye ne gigoro kendo gikelo result margi to gima ne gigore iye kanyo kata mane gindiko en Nyasaye en hera yes wach maduong' ahinya ma efwenyo nwang'o janeno mar Lolwe TV ni kara kata doko nwa kadhe chandruok to hera ma Nyasaye nitiere iye kanyo. Jadik lesson kelo wach moro ni e book mazaburi 23 tiyo kod nying jakwath mondo konwa kaka Nyasaye ritowa. Jakwath mohero jambe konwa ka Nyasaye ritowa. Di mathoth wahero mana Nyasaye ka seche moko gik moko dhi maber. To kata kamano ok onego bed kamano. Jandiko kwacho weche moko piny kae king'iyo lesson dipro yudo weche moko piny kanyo. Miwa book mar Isaya 40 wesni 11 mowacho ni jakwath moting'o nyirombe nyaka madhodho kotero modho. Yesu Kristo e jakwath moting'o nyirombe nyaka mapod dhodho oting'o gi e lwete kame kotero mondo gitim nade mondo gimodhi. A guide for the journey, the shepherd, jakwath machiko wuodha. Wach machielo nitiere book ma Jeremia 23 wesni 3:4 bende onge jal manilal anaket nigi jatelo maritogi maber. Onge jal manilal kuom nyiromba e omiyo jodolo kawuono nitie matayo jo Nyasaye mondo giketgi e yo. Wach machielo mabende achal gi matiekogo. Abiro dwaro gi duto kuonde magintie kaachiel kod kuonde magike. Ang'o moyudo kuom wechegi Sunday part en emomiyo nindo e lum mang'ich kendo otera modho e soko mokwe. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya. Bende ka ing'eyo kanyo wacho ni nyalo bedo mayot en gima nyalo bedo mayot ahinya mondo ng'ato obed kod paro mano malew kata paro makare kuom Nyasaye seche mabende gik moko dhi maber. Tinyisowa ni but as we grow kata ni seche mabende koro wamedo dongo kendo koro ngima medo bedo matek ahinya kendo bedo moridore. Tiwacho ni koro pachwa wachako ng'iyo Nyasaye kendo yo mano mopogore. To mano ok nyiso ni Nyasaye lokore. To mano nyiso ni ang'o Nyasaye ok lokre to en jalo bende koro nitie. Mano miwa book mar Ibrania 13 wesni 8 ma wacho ni Yesu Kristo ok lokre to en achiel nyoro tinende
kendo nyaka chieng'. Mano bende wacho bende ko jandiko miwa kanyo e wach ng'iyo wach mar jakwath ma bende koro chik ang'o machiko wuoth. Wang'i anena chak tich iluongo ni tich ariyo donge. En tich ariyo mondo ko wadhi wagamne na yue. En kanyo koro locations on the journey. Locations on the journey. Yes. Mago loko nang'o? Loko ni kuonde ang'o ma bende iwuothegi, kuonde ma itime wuothegi donge. Ma bende ni buk mar mwasomo cha. He leads me in right path for his name sake. Wacho ni koro ma bende nomiwa mokwongo cha ni oduogo chunya kendo telo na yo makare kaka notimore nade, kaka nosingore na jalo kai koro wadang'i ang'o kai locations on the journey. Japuonjero kamano joneno we erokamano ahinya. Wang'iyo otelo na yo, wanyalo kata kae notelne yo nyalo bedo ma kata mana location ok ing'e maber to nikech nitiere wuon safar safar biro bedo maber. Amen. Jandiko keto wach moro ni oriyo bade mbele na kata e wuodha miyo abedo gadier ni giko mar wuoth en dala kata doko ni ok anyal neno mbele. Amen. Wach mangima ntiere ye kania oriyo bade mbele na kata e wuodha miyo abedo gadiera ni giko mar wuoth en dala men Jerusalem manyien. Mano wach mangima kabisa mauge mande pat. Jandiko wacho weche moko niya yo makare. En yo makare nikech ang'o? Owacho weche madhi adek e yo makare. Nikech ogo kama ber, wago kama ber. Oketa abedo gi jal makare. Oketa abedo gi jal makare men Kristo. En yo makare nikech oketa abedo gi jal makare nikech Kristo, abedo go sip mabeyo nikech Kristo, abedo environment mokwe nikech Kristo. Opuonja mondo abed jal majaratiro mogeno kuom Nyasaye mangimane nyiso Kristo. Nyiso ni wuoth ma bende kara wang'iyo odiochieng' mano mar tich ariyo ni kuma wadhiye en kar yorno makare. Nyiso ni parane na yo makare. Kuma bende koro ok inyal ng'eyo ni tichomo kanye, ting'eyo maber ni to giko mar wuodhne to en dala mar Nyasaye. Kendo koro wach ni king'iyo machiegni ahinya be ineno kuma yo chomoni, be inyalo neno kuonde moko maber ahinya. Kata kamano gin wacho ni wang'e ni to kuma wachomo en yo mar ang'owa mar Nyasaye. Mano wach bende koro wadang'iyo kata itiyogo kanyo ndiko wacho kanyo niya ni ang'o miyo yoregi bende koro iluongo ni gin yore makare kata yore mago maber. Iwacho ni ka nitiere gik moko ang'wen monego bed ni koro wang'e ma iseng'iyo kanyo. Mokwongo en yo nikech oterowa kuma kare, kendo machielo en dala mar jakwath, machielo kendo en yono nikech en gima ketowa kanyo achiel, oriwowa kanyo achiel mondo mi wachom aneno kuma kare. Machielo bende en yorego nikech opuonjowa bedo ng'owa joma kare, mana kaka jakwath bende osewacho. Ka mar ang'wen bende en nikech omiyowa wabedo joneno matimo nade makare. Kasa ka watimo ko wabiro gi joma ber kendo wamiyo Nyasaye duong' gi joma kare gi yore makare mondo mi tijwa bende otim ang'owa mondo koro bed mayot. Mano bende wach ma bende koro wang'iyo. Waduogo mondo wang'i anena kanyo koro. Waduogo ng'i ane unexpected detour, the valley, kata ho ka achiel kod yore ma bende ok ni kare. Waduogo ng'i ane kwa gamo yweyo kae wan gi kanyo gi Jayalo Dickson Oduoro bende ong'iyo godo puonj mano ma kawuono ni koro Nyasaye bende koro nyalo telnwa yo makare kendo tem mager kaachiel gi Kristo mwachako odiochieng' makono. Wagam yweyo kae gi wer mar Victory SDA Choir, dhambi inatuandama, mamiyi godo yweyo to waduogo wadhi nyime. Tuandama Bwana tuokoe, natoa nadhiri leo niwe rafiki wako milele, nisamehe makosa yangu, nimetenda kinyume Bwana,
dhambi kama mimi, nimepoteza ramani, dhambi imetuandama. Bwana tuokoe, natoa nadhiri leo, niwe rafiki wako milele. Nisamehe makosa yangu, nimetenda kinyume Bwana, dhambi kama mimi, nimepoteza ramani. Maovu nimekutenda Bwana, kila mara nakuomba unisamehe. Ungehesabu makosa yangu yote, singepatikana mzima. Kwa uwezo wa msamaha Kalvari, nimekombolewa. Mara sabini tuwasamehe walotukosea, mara sabini tuwasamehe walotukosea. Maovu nimekutenda Bwana, kila mara nakuomba unisamehe. Ungehesabu makosa yangu yote, singepatikana mzima. Kwa uwezo wa msamaha Kalvari, nimekombolewa. Mara sabini tuwasamehe walotukosea, mara sabini tuwasamehe walotukosea. Nilitanga sana nikitafuta atakayeniokoa nafsi yangu, duniani kote sikupata hata mmoja. Ndiposa Yesu mkombozi wangu akaja akanifia msalabani, ukombozi wa ajabu Golgotha, niko huru. Nilitanga sana nikitafuta atakayeniokoa nafsi yangu, duniani kote sikupata hata mmoja. Ndiposa Yesu mkombozi wangu akaja akanifia msalabani, ukombozi wa ajabu Golgotha, niko huru. Maovu nimekutenda Bwana, kila mara nakuomba unisamehe. Ungehesabu makosa yangu yote, singepatikana mzima. Kwa uwezo wa msamaha Kalvari, nimekombolewa. Mara sabini tuwasamehe walotukosea, mara sabini tuwasamehe walotukosea. Maovu nimekutenda Bwana, kila mara nakuomba unisamehe. Ungehesabu makosa yangu yote, singepatikana mzima. Kwa uwezo wa msamaha Kalvari, nimekombolewa. Mara sabini tuwasamehe walotukosea, mara sabini tuwasamehe walotukosea. Maovu nimekutenda Bwana, kila mara nakuomba unisamehe. Ungehesabu makosa yangu yote, singepatikana mzima. Kwa uwezo wa msamaha Kalvari, nimekombolewa. Mara sabini tuwasamehe walotukosea, mara sabini tuwasamehe walotukosea. Maovu nimekutenda Bwana, kila mara nakuomba unisamehe. Ungehesabu makosa yangu yote, singepatikana mzima. Kwa uwezo wa msamaha Kalvari, nimekombolewa. Mara sabini tuwasamehe walotukosea, mara sabini tuwasamehe walotukosea.
Erokamano nyiso ni di 70 mamiyo koro mi wang'won godo jogo bende kotimo marach. Erokamano ahinya Victory SDA Choir Migori Dhambi inatwanda maricho bende temo lowa. Ne jalo bende kokweyo TV mari en Lolwe TV chendo mar wuodh geno pod wadhi nyime kae to kod lesson marwa ka wang'iyo kanyo e tem mager Kachiel gi Kristo. Wasomo buk mar Zaburi 23 ka chakre achiel kamano bende wadhi e kanyo. Koro wadonjo Zaburi 23 wesni 4. Jalo machiegni kendo tich adek wacho ni unexpected data the valley mano part 1 the valley kata yore go bende ok ne kare mogodore basi nyiswa ni wachako gi holo nikech jalo wachaka nena kanyo to kod hoho yani ho maro ka giluongo ni the valley kaka iwacho ga ni the Rift Valley koro en ga ho maro ka koro the valley hoho wachako gi ho yore mag ok ne kare wachaka nena gi ho nikech telo mara wadhi ng'iyo kendo machielo en mane wagoero kamano Nyasachwa kendo wach man nyimwa e part A en ni wamanyo hoho kendo wang'iye e kisungu ni unexpected data kata mana yo mogondre wadwa fwenyo Nyasaye pod nitiere e yore ne ing'eno janeno mar Lolwe TV yo nyalo gondore kendo ngima mwadake kawuono in fact e book mar Zaburi 23 wesni 1 nyaka 6 oting'o weche man kod geno e kanyo to e geno no ongiso ni kata mana jalemo pod nyalo kadha e chandruoge moko. Winja ni gibije declaration wacho e first paragraph ni kalure kod kaka jomoko sebedo kaneno kod kaka jomoko sebedo kong'eyo ni do bedo maber ka jo Kristo ok kadh e chandruok to kata kamano mano pogre gi Zaburi 23 wesa 4 ni kara ja Kristo be seche moko nyalo kadho e pek moko e hoho the valley iluongo ni hoho ya Kristo nyalo kadhe pek moko winja ne ka jandik lesson ka Zaburi wuoyo e 23 wes na 4 anya sacha kata obiro ni akadho e hoho ma tipo mar tho to kana luoro gi moro nikech in koda ludhi gi odunga ni e mahoya nitiere weche mag geno mayude iye kanyo namba 1 ma gombo mondo wafwenye niya ni hoho ibro kade to e thuolo ma ikade hoho nitiere loth mok mar dhano godunga mok mar dhano ma Nyasaye e wuon ludhno kendo en wuon odunga no ing'ene sani Jesse wuo kod jomoko masiche moko kawuono gi yiko moko be kade pek mopogore moko bende seche moko no riem school fees ichandruoge mopogore to jandik lesson kelo weche mag jipo to ko ni mano hoho te thuolo mikadhe hoho kamano to geno moro nitiere niya ni ludho Nyasaye ka achiel kod dungane mabiro timo nade mabiro hoyo chunya erokamano japuonj erokamano ahinya mano bende kata kapok wadhi machielo bende ka jandiko kanyo wacho ni koro en gima kare ahinya ka yore go mago makare biro timo ang'o biro luorore madhi kuma biro luorore kendo iyudo ka nitiere yore moko mopogore ohone kaka ipime no wabiro yudo ka nitiere kuonde moko ma lum bende koro umo nitiere kota lum nitiere pi mang'ich bende nitiere kuonde moko ma bende koro nikech kaka ing'iyo hoho kidonjo kata rogo moko kuonde mar otenge tiwacho ni loth mar Nyasaye ma bende koro biro timo ang'o ma biro tayo jandiko ka ondiko ka mathoth ahinya kendo idhi yudo ndiko no mondika inyiso ni parane na gik mang'eny ahinya hoho kaachiel to kod tipo mar tho ma bende osebedi ka koro inyalo hero mane mare penjo bende penjo ka bende duokre achiel erokamano japuonj jandik lesson wacho wach moro e last paragraph to wacho wach moro niya nyarombo moyudre e chandruok to ne ntiere kalu nyalo bedo ni jal ma Shepherd manobedo ka jakwadhe omotere kanyo kata okorite maber to jandiko wacho no oyo oken kamano winja ne kaka wache kizungu a lamb who found himself in the valley of the shadow of death might conclude that he had been falsely led. It was needful for him to
traverse that darkness in order to learn not to fear. What mangema ina japunjero kamano. Because what the shepherd is still with him. Jakwat pod ne kode. Jakwat. Koro ka teri kanyo ingeni ng'ato in mama mudho no. Kingene jakwat ne ng'owa. Pod ni kodi. Wangene unexpected ita to the surrounded table. Kano mesa moluor. Koro yore mag maricho mesa mabende koro luor. Macha wang'iyo ho koro wane mesa moluor. Ero kamano japuonji. Wago Nyasacho ni rokamano ahinya nikech odhi kodwa. Kendo jandik lesson gombo mondo wafweny weche moko man nok ahinya e odiechieng' mar tich ang'wen ni. Ka ing'iyo e buk mar Zaburi 23 wesne 5 to gimoro mora ni mesa ni. Winja ne gimoro mowach kuom mesa. Ni iketo chiemo e nyima mana ka wasika duto neno. Pastor era wacho wach moro Pastor Charles ni we Nyasaye mondo be Nyasaye. Mane Nyasaye ma walamo kawuono. Manyalo kawo mesa to pedho e nyimi ka wasiki neno. Kendo ang'o ma jandiko temo mondo kete pachowa e yo machiek kata yo mawinjore ahinya. Mae seche moko ng'at mane osekadho e chandruoge mopogore opogore. Kendo osekadho e pek mopogore opogore. Lakini kata kamano nikech ne wasayudo ni ludhi godunga ni ema rita. Kendo ema hoyo chunya. Ludh Nyasaye no Kachiel kod dunga ne ema pedho nwa mesa. To wiya ketie wach moro bende pachi ni to kadipo ni Nyasaye otimo kamano to kik icha wasiki koro. Kik icha wasiki. Kik ichul kuoro. Kik ichul kuoro. Yes. Nikech Nyasaye to nyalo pedho mesa. Mano wach mokwongo mantiere iyo kanyo. Jandiko wacho weche adek e buk mar Zaburi 23 wesne 4. Owuoyo kuom mesa. Owuoyo kuom mo. Asto owuoyo kuom kikombe. To wacho wechegi niketo wach moro e paro ni Nyasaye chiwo kata wan mana e chandruok. Nyasaye chiwo kata wan mana e chandruok. Asto chako wacho wach moro niya. Ni e thuolo ma mesa oseket kamano to fwenynwa wach moro ni chandruok mane wakadhe wasigu mane wakedogo nok gin dhano. To bende nok gin dhano mwakedogo to en joloch gi joma nigi teko gi ruodhi mag pinyni motimo mudhoni. Kara wasigu mwakedogo ok en dhano manana machiel. To gin ruodhi ma joloch manitiere piny motimo mudhino. Koro ng'ama nyalo pedho mesa mikao gik moko adek ket e mbele wa en Nyasaye. Achiel en tebo opedho mesa. Ariyo en oil ben mo. Achiel en kikombe mar giyudo gi mwamadho. Ero kama japuonj. Tungo wacho kanyo metric we polero no. Ni whether we like it or not, we are surrounded. Yet we are with the shepherd, not one enemy, visible or invisible, can steal what he has provided for us. Onge jasigu kata chiel. Mabende nyalo kwala ng'o gino bende koro sechiwo no ng'ano kaka jakwath. Emomiyo iwacho kanyo ni kopedho mesa nyimo nyiso ni ogwedhi Nyasaye gwedhi kata mbele wasiki. Kik ichul kuoro gi ni Nyasaye koro sewe ni yawo ng'ani cha nyera ka wuotho gi tienda ng'iewo gari. Koro en bende joge ok anya timo ng'o ok anya konyo. Mana bende koro ilero ka. Puonj ng'eni wacho wach maduong' kabisa. Ma Jandik Lesson wacho wach moro mogik e kanyo. Ni idagi yie in gi josigu. Yes. Idagi whether ikati hero kata kihero josigo timra oluori to genya kwalo gimo sedima ng'o moseketi yo genyalo kwalo gimo seketi mesa mosepedhni amina a certain promise for the journey mano ticha abich koro mabene dhi wuok e buk mano mar 23 kwesa 6 mawacho ni adier berni gi ng'wono ni nobed koda ndalo duto mag ngimana kendo nadag e odi nyaka chieng' mane e giko mar buk mar Zaburi 23 mano wesne mogik wesne 6 kanyo miwacho ni singo moro mabende koro ket ang'o nitiere kare singo moro bende oket ne wuodhne mabende ne wakadhe gik mang'eny gi ang'o mabende koro nyalo medo kanyo japuonju ka keto gini e yo machiek adiera mar wuodha yani ing'eno seche moko pok iwuotho jok mala othumo ng'eyo ni otieno nyalo lokro otieno ma in mabor gi thuru kendo in mabor kabisa to jomoko lawi ng'wech mana ka chakruok 49 ni lawi matek gi jodwar ilawi matek gi jodwar
Lakini gimoro achiel mamoro ja Kristo mopore kod japiny kilawo go jodwar en niya, adiera moro nitiere e wuoth. Mano to koro pogre kod ing'eno japiny kilawo to onge gadiera mbele. Onge gadieri. To ja Kristo kilawo go jodwar to en gadiera kaka nolawo Joseph. Joseph ne en gadiera mbele. Jandik lesson wacho niya, adiera mar wuodha. Winji e buk mar Zaburi 23 wesne 6 ni adier berni gi ng'uono ni nobedo kod ndalo duto mag ngimana kendo nadag e odi nyaka chieng'. Janeno seche moko waparo ni owewa kendwa. Gadier miwacho ni dong kendi. To ing'eni kata mana chiliel nyalo wacho timo nadi odong kende. Ok idong kendi, Nyasaye odong kodi. To onge gima ber kaka dongi Nyasaye. Mano wach mar ariyo. Wach mar adek, jandik lesson wacho ni berne gi ng'uono ne biro luwa kamoro amora madhiye. Ka wuotho koni to obiro luwa, ka wuotho koni to biro luwa. Wach mogik, kata obedo ni aora tut manade to wan gi geno nikech jawarwa ngima. Kata obedo ni aora tut machalo nade to wan gadiera nikech jawarwa ngima. A certain promise for the journey. Mano singo manyaka bedo go ne adiere wadhi timo ang'o, dhi bedo ngima. Wach samoro nyalo bede achiedh nade moko mipenje ni tadier ka donjo nade to bende nitiere geno moro mantiere to wanyiki kiluoni kaka ja Kristo ng'eni Nyasaye nitiere ang'o, nitiere kanyo. Mane singo ni ibiro timo ang'o, ber gi ng'uono ni nobed kod ndalo duto mag ngimana kendo nadag e odi nyaka chieng'. No matter how deep the valley or how persistent the enemy, the certainty of God's goodness and unfailing love and the certainty of his guidance to the very end of the journey is unquestionable. Mano wach mabende koro wang'iyo kanyo kendo wacho ni magi gik monego bende koro wabedo kode chunywa. Mano bende machopo e giko mar mi go odiochieng' mar kawuono ne en kanyo e tem mager Kachiel kod Kristo. Wachako gi buk mar Zaburi 23 ma bende en mako gi wich ne ji mathoth ahinya, ma bende ji ong'eyo ahinya. Omiyo koro nwatemo ng'iyo anene to ere kaka wanyalo kadho tem mager gi. Wachako kanyo, joma nyien kik bai nikech joma nyien pod obiro ng'iyo anena weche moko ma bende koro nitiere. Gin weche ma kidwaro penjo nono Kachiel to kod lero tiend moko bende en ni nyalo tudi kanyo to kod namba jo alare ma nitiere. Pastor Charles Odinde kata obedo ni onge ka en e gweng' ma Kericho to duoko entiere godo. Dickson Oduor bende wantiere godo e studio kae. Mano bende ma chopa e giko mar mi lesson mar odiochieng' ma kawuono tarik 2 dwe mar 7 ka atieko kod alam. Erokamano Jehova Nyasaye kuom oro Roho mari maler mondo koro nowuo kod nyithindi okinyi ma kawuono. Wach mawacho kae ochopo e chuny nyithindi kendo gimed somo wach ni kinde duto te. Kata ikogi machiegni to kod duoki mar ariyo. Bed kodwa ka pod chenro ni pod dhi nyime tielo machielo ke sani gi Kristo ma jawaro. Amen. Erokamano ahinya watieko mano kendo koro wadonje kidieny mano machielo mar mi wendego mago mag pakada mika wenda ariyo. Kaka senyisi nemri makadho piny kanyo gi nyatudi kod joyalogo mondo mi winj anena tie midwani mondo ler tiende kata penjo moro amora bende koro ntiere. Warom kendo joma manyien e kidieny machal kama mar lesson. Pod wadhi nyime chenro mar wuodh geno kaka senyisi adamika e Psalms Melodies Shoka ka giwero kanyo ni lele osekete tie yien mano ma bende samoro ok nyag olemo. To yien mok nyag olemo ibiro ng'ade. To mago ma bende nyag olemo ibiro kungi maber. Kod Herald Ministers wacho ni mbona tuishi kama zamani. Ng'oma miyo dang modak kama chon. To Nyasaye to oseikore mar mondo mi oterwa kendo osewinje lesson kanyo ni en ludhe kod onge mabiro hoyowa. Wende kod onje machalo kama wachako rom kendo e kidieny mano machielo. Hallelujah, maler kwa miyo Nyasaye duo. Wewe manade, yatewa wewe peo manade. Tudake pare mama tamale, adera wewe peo manade. Nikuweje umerejelea dhambi tena na huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka.
Imba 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 osana na Bwana. Haleluya.